Jowadwa mwahero ji duto onyuol gi richo mar kodhi, kendo jawarwa Kristo nosewacho ni ka ok ochak onyuol ng'ato nyuol manyien gi pi kendo gi Roho Maler, to ok none pinyruodh polo. A Nyasaye wuonwa e nying Ruodhwa Yesu Kristo mondo kuom ng'wonone maduong' omi nyathi mibiro nyuol manyien kawuononi oyud kuom nyuol mondo obatise gi pi kod Roho Maler kendo orwake e kanisa maler mar mobed kanyakla achiel mar jokristo maler. A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere kuom ng'wononi maduong' nireso Nowa gi joode e yie mondo kik githo e pi, kendo nimiyo jo-Israel ong'ado nam makwar maonge gima otimogi. Kamano nimiyowa ranyisi mapuonjowa tiend wach batiso maler, to bende kane obatis wuodi mihero Yesu Kristo e aora Jordan, nimiyo obedo ranyisi mar puodho richo. Koro wakwayi Ruoth mang'won kendo mochwere mondo irang nyathini mondo irese kuom rimbi mager gi irwake e kanisa mar kanyakla mar jokristo kaka nireso Nowa gi joode yie. Kamano ka kotimo kinda kuom yie kendo gimoro marach ok otime, to nyingi yudo duong' e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Emomiyo ji duto ringo iri kendo imiyo jogo moyie kuomi ngima manyien. Bende ichiero joma otho kendo mabiro iri ma ok ginyuol manyien, kendo nisingori ka iwacho ni kwauru eka nomiu, duong'uru eka noyudi, bende duong'uru eka ne oyawnu. Kamano e kaka koro wakwayo kendo wadwaro bende waduong'o. Omiyo yie iwinj mondo ipwodh chuny nyathi kendo imi giyud gweth mochwere mar Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Owetena, uwinjo Injili kaka jakonywa Yesu Kristo. Owetena, uwinjo kaka Injili wacho ni mondo okel nyithindo ire, kendo kaka nosingo ni jogo mane dwaro sindogi mondo kik gidhi ire, kendo kaka nojiwo ji duto mondo obed gi yie, koro mondo obed gi geno machalo gi nyathi. Yie mi nyithindo mibatiso kawuonogi imigi Rohoni Maler mochwere kuom Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Jowadwa mwahero, usekelo nyithindogi kaeri mondo obatisgi, kendo usekwayo mondo Ruodhwa Yesu Kristo odag kodgi, opwodhgi kendo oornegi Roho Maler, kendo omigi gweth mar loch Nyasaye kod ngima mosiko manyaka chieng'. Bende ka Ruodhwa Yesu nosingo ni nomiwa gik moko duto mwakwayo kendo mwakwaye malong'o ni ok oketh singruok manomiyowa. Un jonyuol nyithindogi kod jochung' nyaka usingru e nyim Nyasaye kaeri nyaka uchop singogi ma gibed joma dongo.
In kar nyathi ni chung'i ni bende idagi Satan gi tichne duto kaachiel gi timbe mag oyuma mag pinyni kod gombo maricho mag pinyni. Idwaro mondo batisi obed achiel kuom joma oyie. Adwaro kamano. Yie timo gik ma Nyasaye dwaro kendo mako chikene. Nyasaye mang'won yie igwedh nyithindogi mondo tim ma dhano machon otho to gichiel gi roni maler. Yie mondo gombo duto maricho kuomgi otho, migi mich mag roho. Gwethgi mondo gibed gi teko duto mar loyo Satan gi timbe mag pinyni kod paro mochido. Rwak chunygi, gol chuny dhano matho kuomgi. Amen. Ruoth Nyasaye wakwayi mondo nyithindogi ibiro batisogi kawuono oyud mich mogundho moa e polo kendo kuom ng'wononi maduong'. Gidok joma ogwedhi nyaka chieng'. Amina. Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere, wuori mihero Yesu Kristo nochwero nwa remo gi pi mondo moa e ng'etne mondo owarwago e richowa. Bende nochiko jopuonjrene mondo odhi opuonj ogendini duto kendo obatisgi e nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler, mi mondo giwinj gima oganda mari kwayi mondo pigni obed ranyisi mar golo richo kendo puodhe e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Chakuru nyathine nying. Chakuru nyathine nying. Chakuru nyathine nying. In Samson Akelo Odhiambo, agwedhi e nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler ndalo duto nyaka chieng'. Walami wagoni erokamano Nyasach polo, en dwaro Nyasachwa ikele e kaluni kawuono japuonj. Rumbi mag jasigu Nyasaye madoaga e ot japuonj kokalo oko kawuono ni modilo Nyasaye mondo ikethi. Molo gwedhi thuno mabiro dhodho Nyasachwa. Tuoche gi midekre weche matek tundu nundu mag anyiewo madigore kuom Nyasaye mondo ikethi. Sirgi mane kumie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Duong' odog ni Yesu. Amen. Kawuono warwake oganda mar kanyakla mar Jokristo. Nitie ogendini mang'eny ma kosechung' kaka Bishop koro chung' sane ne to wiyo wil gi tich motiyo. Kata men nyathi gi wuon nyathi wiye wilgo. Koro kochako yudo matin to koro jachung' cha wichu wilgo. En koro mkode nyawuonde ka kwota pesa to donjo madongo. Kawuono wakwau ni nyathi gi jachung' jogi chal gin gimoro adi. Kotuo jachung' nene nyaka omiye ripot motelo kapok otere e osiptal. Mar ariyo, akucho dugla. Ere duong' dog ni Yesu. Aparo ni kochopo gi kanyo sama kucho dugla biro, gikowa ogik gi kanyo. Nyarombo wuod Nyasaye wadwoko ni erokamano simba mar dhood Yuda. Mokwongo Yesu Ruodhwa, Yesu ilamne min nyathi nyaka wuon mare. Nyathi matin Yesu bilamne. Loch mag mudho gi masich madusi mag jochiende mondo bi korgi koni Yesu mago terebe. Ya kwe tim kwe mantie kar kende. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Yesu wendo na baba wendo malema.
Ya malo Yesu bedo wendo. Ama aligol weti wasugo nyole.